Jafwambo marwa ma Kisumu Millicent Adhiambo ma bende oseikore yo makare mondo mi omiwa ne ler ma Kisumo sani. Ikruok chalo nade Kisumo? Aneno ka ng'eye kanyo wanyalo nene gik moko, kata kamano wang' jafwambo riek, it jafwambo bende bith, to ume bende ng'wecho. Mili nyiswa ni to Kisumu nyaka gie sani ikruok ochopo e rang'iny machalo nade ka koro wakwano matin ni seche 11 to oganda jo Kenya dhi e debe tich ariyo makiny chakre saa 12 mar okinyi. Millicent. Erokamano ahinya Bati. Achiel kachiel kawuok e kar kwano ombulu kata tallying center ma Tom Mboya Labour College, kuma bende mano kar kwano ombulu ma kar chung' od bura ma Kisumu Central. Ma bende kaka inyalo ng'iyo chien kanyo, chenro dhi nyime ka bende kaendi wan kod stesende mag luto ombulu 222. Gie sani maromo nusgi osemi gige goyo ombulu kendo ne gisechopo kuro, ka bende nus modong' ema pod kawo gigo goyo ombulu go eko ma bende idwa ni oti godo. Kaka wuono gitemo matek mondo mi gimoro amora ma otenore kod go ombulu ma kiny chakore odiochieng' ma kiny saa 12 onindo e tesend goyo ombulu go eko maonge moro amora madong' e kar kwano ombulu. Ma en ikruok manochakore gokinyi kama bende nwanyalo limo e kar kwano ombulu kata kar goyo ombulu ma Kisumu East, kuma bende ne wan e skund sekondar ma Kasagam, ma bende nwanyalo wuoyo gi returning officer makono kanoleronwa ni gin to chenro gi ne gichako saa 8 kuma ne gitemo mondo mi presiding officer gi jolupgi mane ochopo kanyo onyal kawo gige goyo ombulu go endi kamoting'o sanduge, otese, kiem kit, mashinde mindhine lwedo kaachiel gi gigo duto ma bende otenore kod goyo ombulu mondo ginyal chopo ma gima nonyisowa en ni kane dhi chopo saa 12 odhiambo to gin kaka kar goyo ombulu kata kar kwano ombulu mar Kisumu East kata kar chung' od bura ma Kisumu East ne dhi yudo ka gisetieko. Sani endi wachopo e tallying center ma Kisumu Central kaendi, kaka inyalo neno chenro pod dhi nyime, oganda go eko kamoting'o presiding officers kod jolupgi imiyogi gigo ma bende gidwa ni giter e stesende luto ombulu mopogore opogore 222 kaka endi gin kod polling centers maromo 59. En chenro manochakore ka kanyo kane wawuoyo kodgi to ginyisowa ni kar e tesen ka tesen bobedo go obila 2 ma bende biro ng'iyo chenro mag arita kwe mondo mi kik chochni moro amora obi onen e kar luto ombulu go eko, ka bende arita kwe bende oket kamoro amora mana kaka noseyangonu chien kanyo ni tong' Kisumu, Nandi kod Kericho bende nosekete obila mabiro neno ni tulo moro amora ok omuoch kotenore kod yiero ma bende kiny ne timre kiny. Kawe mago, nwanyalo loso bende goganda ma Kisumu kaendi mondo ginyal nyisowa ni to gin to giikore e yo mane kotenore kod weche mag goyo ombulu. Ne gimiyowa paro mopogore opogore ka nitiere moko manowacho ni gin giwegi ok gibi nindo odiochieng' ma kawuono. Jal moro nowacho ni en odiochieng' ma otieno ma kawuono obiro keto mana thume mowinji, to kochopo kanyo saa 9 to yudo ka osechopo kare mowinjo bed ni oluto ombulu mondo mi kochak chenro no ayanga saa 12 okinyi to bede lai mokwongo mag jogo mabiro luto ombulu. Bende kanyo wanyalo wuoyo kod jogo matiyo e kar chung'o geche mano bus park ma Kisumu. Ne ginyisowa ni gisetimo chenro mag kowo jowuoth mago mane okawo ombulu kata luto ombulu dala mondo mi gichop dala ginyal luto ombulu. Kane gichiwo marufuku kendo gigolo kum ne jogo ni onge jalno mabiro idho gari odiochieng' ma kiny ka onge kod rangi e lwete manyiso ni oseluto ombulu, bende onge ng'ama biro yawo ohala moro amora kata biro loko mondo mi kapok ogoyo ombulu ka rangi onge lwete to ok giyiene chopo e bus park kanyo mondo mi olok ohande. Nyaka ji duto wuog oko mondo mi gigo ombulu. Kopogore gi mano bende oganda go giwegi nonyalo chwalo duondgi mondo mi gikwa jopiny mondo mi odiochieng' ma kiny giikre e yo moromo ka giwuok oko mondo mi gigo kura kar romgi, giyier jatelo maber ma gidwalo. Jodolo bende ne ok owe chien e kaunti ma Kisumu kaendi. Ne ginyalo chwalo duondgi ka ginyayo weche mag kwe, ka gikwayo oganda ni kata obedo ni ng'ati miyiero mane igone kura odong', kik igol tulo, go kura tidog odi. Mano e kwe. Ni piny iloso kod kwe, piny ok los kod lweny. Kopogore gi mano Bati, kionge penjo moro amora, pod wan kaendi, arita kwe oridi, wanyonore mar keto wang'wa mondo mi waninu gini kaka wakolo gi mos, kaka jogi medo dhi mbele kod chenrogi, kaka gimedo ikore mondo mi chenro niendi odiochieng' ma kiny obed ni ichake ayanga ka onge ng'ukruok moro amora madhi neno madhi mono yiero ma bende ji oserito gaming'a machakore odiochieng' ma kiny ayanga e piny Kenya kaendi dhi nyime. Kionge penjo tinyalo dhi nyime kod weche manyien kotenore kod weche mwafuono odiochieng' ma kawuono. An gi penjo ka penjo madich. Ing'e ni Kisumu en achiel kuom bombe madongo mag piny Kenya. Kendo nikech en bombe madongo mag piny Kenya, nitiere jok moko ma samoro tiyo nyaka odhiambo ma kawuono Kisumu. Samoro onge nyamburko mano nyalo yudo gie sani matere kata mana kama odakie kata dalagi kama nondikore kaka jago ombulu. Kuom ranyisi, samoro mana kata madhi Siaya, kata madhi e gwenge mag Busia, gwenge mag Budalangi gi gwenge machal kamago. To gombo mondo kiny omond kiny gokinyi mar dhi go ombulu. Kuom ranyisi, jok motiyo nyaka godhiambo sani. Ok ang'eyo ni jogo magin joma tiyo e sekta mar nyamburko kata matatu mating'o jowuoth, giwacho ni be nitiere rot moro ma giweyo ka ng'at mowinjo bed ni ombuche somo gweng' machielo tinyalo yiene mondo mi oring kono mapiyo, Millicent? Yes, kane waloso kodgi, Bati, awinjo penjo ni e yo makare. Jogo nowacho ni kuom ndalo 3 sani, gisebedo ka gitiyo machiegni gi duol mar IEBC mondo mi gine ni jogo manokawo ombulu pacho, gisekowo pacho mondo mi giyudre pacho kuro. Gima ne gilero ni kata odiochieng' makiny okinyi kapok oromo saa 12, jogo manyalo dwaro wuotho gibro tiyo, to ka ang' ochopo seche mag go ombulu saa 12, onge tich ma gibro timo ka gibro dwaro ni ji duto owinjo bed ni osechopo e kuonde luto ombulu mondo mi ginyal bedo e lai ma mbele mar goyo ombulu, mondo mi ka ang' chopo saa 4 to yud ka isegoyo ombulu. Kata ka koro inyalo wuoth, iringo idwa dhi timo tiji moro, to ginyalo tiyo. But ne gigolo chik ka giwacho maler ni onge ng'ama gibro ting'o chakre saa go ombulu saa 12 nyaka ang' saa mitieke. Ka ionge gi rangi lweti manyiso ni iseluto ombulu, be ok bi yieni sudo machiegni kod gari ni ting'i kata loko ohala e bus park kanyo. Kata kamano, ne giwacho ni pod gitiyo machiegni kendo gikonyore gi IEBC mar ting'o oganda ma bende nokawo kura dala mondo mi gichop kuondego kiny seche mag goyo ombulu saa 12 oyudgi ka gisechopo, kendo gin be ginyal bedo e lai mokwongo mar luto ombulu mondo giyier jotelo ma gidwaro, nikech ma yiero ma bende piny Kenya oserito gaming'a higa niendi. Erokamano nya Millicent Adhiambo. Ageno ni otieno ma kawuono, mana kaka in bende iwacho ni jogo dhi jo go ombulu wacho ni moko kuomgi ok dhi nindo. In bende kaka nasesingo ne nyikwa Ramogi Ajwang' ni wan e tich. Giwacho gi dhok masani ni tuko site. Gwen sama chenro mag chako go ombulu iyawo nyaka chieng' ma ibiro lande duoko mogik. Millicent, amedo kwayo ni hawi maber kendo gi ngima makare mondo mi watiek tijni mar miyo nyikwa Ramogi Ajwang' adiera kuom weche matimore e alwora marwa. Kang'e ni nitiere gi wach moro amora manidongo, Millicent.